Kapod ntiere weche mag madaraka, jatend piny Kenya William Ruto yango okang' mar ariyo mar Hustler Fund mabiro geto johala matindo tindo kod hola ma ijuoge nyinyo matin. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, okang' mar ariyo mar Hustler Fund mabiro chiwo nyaka siling milion 1 bende geto grupe kod riwruoge saga matindo. Bang' yango okang' mokwongo mar Hustler Fund dweche 6 mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango okang' mar ariyo mar hola no. Mautisni Hustler Group Loan. I am delighted to announce that today, during this celebration, I shall be launching the second product of the Hustler Fund, which is aimed at facilitating people access funding through groups. I am sure that this will be very good news to my good friend Shiko in Ruaraka Market, who, like many informal business entrepreneurs, were ready for this innovation even before we launched the first Hustler Fund product. Ruto ne opako Hustler Fund. Mano wacho no semi oganda maromo milion 20,200 hola machiegni siling bilion 30 ka ji milion 7 gin jogo makao hola no monuore. Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. The total number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million, through which 20.2 million Kenyans have accessed nearly Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. Okang' mar ariyo mar hola no geto jiwo jotim ohala ma igeno ni biro chiwo thuolo mag tije ne oganda manyalo chako kata yaro helnigi. Self-employment account for 51% of all jobs in our economy. 83% or 15.3 million jobs are in the informal sector, and only 3.6 million jobs are in the formal sector, representing a paltry 17%. Considering this employment landscape, it was imperative that we attend to the interests of these undeserved and underserved majority of workers urgently, resolutely, and effectively. To bang' ywak mosebet kawuok kuom oganda ni hola mar Hustler Fund tin. Hustler Fund ma imiyo girube koro biro chopo nyaka siling milion 1 ka nyinyo ma ijuogo bende oloki kowuok 8% nyaka 7%. Ler mar kwan omenda ma oket thenge ne aguch Hustler Fund mar ariyo no kod kaka ywak mosebet ni kata mana hola masani ma onego bed ni oganda nyalo yudo nyaka siling 50,000 indoso mana matin ma okony. Gin moko kuom gik ma oganda koro kete wengegi mondo gine ka bende pogruok biro neno. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. E wach ma biro mulo joriemb apiko kod joboda